Ayo zaman, thank you mzuri sana sana. I don't say zana kasukura failiza mdesubaneza. Awe mara welcome in mara kwechula imbo za sofi sana. In mana ilungo ni Monica production TV za awa kilo ni mchibru mamimura magu comedy masofi sana. Kaindi wantire kanyakla chela sofi sana mamuzuri sana sana. Neno kaindika ute doje studio kaindi wangu mabera kabisa. Neno kaindika ilungo ni Father Peter Juma za wachani yako bombo masofi sofi sana. Thank you mzuri sana sana. Ilungo ni Monica Juma za sofi sana. Nini nimekukemba ndani unasema yuko pale ndani masevi ya ubomboza aswafe sana ilungo kacha chanda ni Ben Billy mano Ben jamagwar mutu ya magwari za aswafe sana mano semeniza ilungo kacha chanda ni Ben akaindi wantire kod remez marinye namu aswafe sana nyakwara muge kalure gisewa aneno kasama ya wanga sa imechuko macho yangu za wakaindi wadadhi wech manyena kod James Robolo kuwa suwarga chinra jabuza age emoko kumochi manyen yelak sechege kelni kod an James Rabala okay marna sora la molo dinga ko wono tero campaigns mage county ma Kisumo ko machielo kendo acha kwa dhie county ma Mombasa wayudo ka chanda ni miye moro no semu nyeke to kano ise ni gokinyi ka gokinyi wiye wil moko michwore adela ko machielo wachre ni kalore gi nonro mosetimi ya Monica TV production Monica production wachre ne thoth nyiri mawuok Imbo okudwa hulo wenge mage ae kara kamano endo koro gitiyo kod yo mar dhiang' ema nyiso ji turgi mage koda mamoko bende machiegni Monica production newsline mwakelo ni kachiel weche gi eki kuonde mage timore kaka gitimore gi jimo timoge igi momeyo getimore kumoro mora mage timore gi kuku marge machiegni okay mar nasara la molo dinga ka uno tero campaigns mage county ma Kisumo la no wacho ne kibrogone kura bro bana peni duto mantie county ma Kisumo kendo bro tero ya penye mag America koch chande kumi bro go ya lam kose go ge lam tiduogo to pedo gi kendo mamiyo kendo weche mag apaya kendo wuoth bro bet makare kinde go eko manu wuothe gweke go eko no neno ka dhok makono endo siende gi otimo gik marotenge kendo nosingo ne ni kogone kura to dhogo eko obro nyiewo negi tishu kaeto kete yugi ka dhok stimo gimoro to yugi ema girundo to siende gi bet maler. Reporter marwa ma Kisumu Alan Obiero Miguel Matho dak ma Kisumo sani omora ahinya gi kit koto campaign mane oter kod ogai mar NASA Raila Amolo Odinga e county ma Kisumo. Jatelo no endo nowacho ni kibro gone kura to bro bana peni duto mantie county ma Kisumo kendo bro terogi e America kumibro gogi alam. Kata kamano endo jatelo no wacho ni dhogi no wuotho neno ge kaka sienda ge chalo kendo obro kaoge to keto nigi tishu e yuge kuma ka gisetimo gimoro to ka girundo yuge to bro golo gik marotenge mantie e sienda ge. Ne nyakalondo mar Monica production kowuok e county ma Kisumo an Alan Obiero. Machielo bende wachako dhi e county ma Mombasa wayudo kacha chande ni miye moro ma ike ni ediere ma oyangore kaka Domtila Tieno yande ne oriembo nyieke mane chuore oro mondo bi omkonye dak dalane kanyo ende kinde mane chuore nodhi e yore mag manyo gi eki to chuore omiye yo mochiko dala mondo mi ang' odhi e county ma Mombasa wadel kuma entieno endo mi kendo ochako go mbaka gi nyieke no endo to Domtila kane noneno nyieke ni endi Chelet nodonjo ne kendo nochako manyo yo mar mondo mi oriemb go nyieke ni endi kendo kane ne oneno nyieke to nonyiso nyieke morwake maber to ng'ise ni yawa kata ka jaduong' Thadayo Kelika otimo maber ahinya kum keli nikech gokinyi ka chopo godhiambo gokie to wiye obdu ka wiye bana matek kendo ma luore gi momiyo ni samoro gokinyi ka gokinyi ya wil moko miande lego moja muonyo ga kande magokinyi
kane miyo ni nowinjo wach machal kama, yande nochunga chunga mowuok mochako dhi olal mero, nyaka sani pok oyud wach no endo. Tadeyo nigi wach ma kolando jaodi no endo mondo mi ng'ama nene to ng'ise ni dware ni chiegni noseme. Reporter marwa ma Mombasa George Aoko nigi leno e yo machalo kama. Mano kanyo endo migosi Tadeyo Saum mantie kaunti ma Mombasa masani ywak ahinya kaka chiege noriembo ne jaode mar ariyo. Kar kamano endo betre ni wachre ni endi kane ne otich noyudo ka chiege manore ot ni mondo odhi odak kanyo endo odhi okonyieke. Nyieke ni noriembo kanto kanong'ise ni omuonya ndela. Kata kamano endo kane ne giloso kanyo endo gi nyakalondo mar Monica Production, ne giseo maleta ahinya mondo ji eko subscribe mbui ni endi kendo mondo gi like ne nyakalondo mar Monica County ma Mombasa and George Aoko. Kaluwore gi nonro manosetim kod Monica Production TV Newsline, yangore ni thoth nyiri mawuok e kaunti ni endo ma Siaya kata Imbo, thothgi okelo hulo nyinggi kaluwore gi nying ni ati nying mar Siaya no Imbo no rach ahinya kendo ok gidwa. Maendi ilero kod achiel kuom jogo eko mantie e kaunti no endo mantie e kaunti no endo ma Homa Bay ma lero ni kane noyudo nyako moro ma Nyaimbo kendo nopenje no nyakanye nong'ulo nyinge maler to lakini nying thurgi manok nowacho. Kanyo endo nodhi ir dhiang' kaeto kane osechopo ir dhiang' nonyono dhiang' to dhiang' nogolo duol mawacho ni Imbo, matiende ne nyako nowuok Imbo. Reporter marwa ma Homa Bay iluongo ni Ali Abich ne olo wacho no kendo obro miyo wago e yo machalo kama. Buda makadem sani ywak ahinya kaka nyiewo Imbo sani ok dwa hulo gwenge magiwuoke. Kata kamano endo ne giwacho ni jogo eko manyiri mowuok e Imbo sani kipenjo nyinggi to gibiro ng'isi ang'isa, mak mana ni thurgi to gibiro ng'isi. Maendi nolenwa kod Ignoramus Alfayo mane ne osero nyako mawuok Imbo, nopenje nyinge to nodwoke. To kane nosedwoke to ne nyako ni endi kanopenjo thurgi notamre ng'ise, nodhi adhiya tir ir dhiang'. Kanonyono ne dhiang' to dhiang' nong'ise ni Imbo. Ne nyakalondo mar Monica Production kowuok e kaunti Homa Bay, an Ali Abich. Kumachielo kendo wachak wayudo ni e kaunti no endo ma Migori jadolo moro piny no othanyo wang'e e kindego eko mane Jakristo nachiel nokelo ne achiel kuom 10 siling' 10,000 to ng'ise ni jadolo adwa ni mondo ilemna to tich matiyo odok chien. Kaeto kane jadolo nopenje ni to tich mane mitiyo to nong'iso jadolo ni jadolo an asemiya achiel kuom 10 adwa ni mondo mi lemna mondo tija kata ohanda ni omedre. Kara kamano endo jadolo nopenje notiyo tich mane, no dada dhoge thi kobuono weche mag jadolo. To jadolo kendo chako hoye mong'ise ni abiro lemoni to mak mana ni ing'isa ne tich mitiyo. Kanyo endo e kuma ng'ani noyelo dhoge to ng'ise ni jadolo siling' 10,000 makelo ni adwa ni mondo ilemna mondo wanda omedre to tich matimo en mar loso sanduku mag joma tho kendo adwa ni mondo ilemna mondo tija omedre. Ka in jadolo be ibro dwoko wa ni to in dang' ilem nade, ile mondo los sanduku ni mang'eny to kolos sanduku ni mang'eny jomage mibiro so i sanduku go koso ilemo mondo ji otho mang'eny. Reporter marwa ma Migori George Juma nigi ler mathoth e wachno endo. Nowuoyo gi nyakalondo mar Ramogi, jadolo no mong'ere kaka Nathaniel Oyombe nowacho ni kane jadolo Jakristo neno nobiro gachiel kuom 10 ne omako dhoge gima notime. Kara kamano endo ne okwayo jopiny moro kata jo era mar Monica Production mondo mi okonye gi paro. To kane ne Jakristo ne okelo ne siling' 10,000 to nong'ise ni mondo olemne mondo tije orit maber. Jadolo no endo ne wachre ni ne obine gi Jakristo no endo ni tich motimo en tich los sanduku mag jomotho. Ne nyakalondo mar Monica Production kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma.
Nyakwara Mogi, mago bende ema chopo e giko mag winjo weche manyien gi lak sechege. Kiriwe mokang' itudri kodwa kendo kang' rom kanyendo sa achiel mar otieno mabiro kelo negi weche gi nonro gi kachiel gi kuku margi kuma ibiro kelni kod jalendo Emmanuel Ochieng' kang' rom kanyendo sa achiel. Oriti masane nyinga James Rabalo Kosi warga Chieng' Rajabu. Erokamano. Yuzumon, thank you mzuri sana kwa kiwinjo weche manyien kod James Rabalo Kosi warga Chieng' Rajabu. Amano ni kelo ni weche manyien weche motimre koni koda koche mkaka gituch no endo Nyakwara Mogi zaneno kaindika nyawadwa Milton Ochieng' mano father osekre mar kelo ni weche manyien weche tukeza masuofi sana ni keche en sapar gi dakika purga beaches mubro kelo ni weche tuke kod Milton Ochieng'. Harmonica Production kalendo ni e chuny boma kaendi e ondamo kata YouTube marwa ero kende subscribe e YouTube marwa ne wadwa mi weche mag tuke gi lak seche gi kikelo ni kod Milton Ochieng' jaka Black machiegni. Wayudo kacha chande ni timbe mathoth sani tugo kaluwore gi nyasi mar Christmas mantiere ni endi. To wach maduong' en ni joweko mamadho nyuka tinde okwero madho nyuka kaluwore gi tim moro mane notim kod ojana moro ma hike ni diere mane yande nodhi limo osiepne moro to kane oyudo ka osiepne ni onge noyudo nyathi mathis to nyathi mathis ni nong'ise ni mondo omiye nyuka. Gikone kane tok nosemadho nyuka eka nyathi mathis ni nong'ise ni nyuka ma yande ogadone ogwalo yande to iye. Kumachielo kendo wachak wayudo ni soda matinde yanyo ji maendi ne nonro mano yudi kod Harmonica Production ni kinde ma yaw soda kido madho soda to soda yanyi ni fu kumano tinde wachre ni ji okero yaw soda to mak mana ni miyo jodukni ema yaw soda. Weche mag tuke ni ageno ni chopo ni kumora mora magintiere kagikalo mana e Harmonica Production kikelo ni kod an Milton Ochieng'. Nyakwara Mogi en gima mako dho kacha chande ka wayudo ni pogruok mantiere kind marehemu hayati kod mwenda zake gi mpumzikaji. Kama endi kaka ne wadhi e gwenge eko kendo jopiny ni ng'iso ni ati kama endi kaka hayati ne chalo. Magi weche mag tuke gi ibro kelni kod reporter marwa ma Mombasa ma nitiere kod pogruok e kind hayati marehemu kod mamoko. Nyakwara Mogi mag bende mabro chopo e giko mag winjo weche manyien weche tuke kano kelni gi Milton Ochieng' jaka Black. Kare kamano endo kubro romo chieng' Jumapil saa 4 mar otieno ibro yudo chenro mag apaka mag dak kikelo ni kod an Milton Ochieng'.